Ramogi man kaka chenro dhi nyime winjo kanyo ka ng'ano yuago cartel. Cartel gin jok ma bende watiso gi nying mar achudhe, jogo mamiyo chenro ok dhi nyime makare. Ing'eni gima duong' mitwake gwenge mag Migori en weche motenore kod pur mar niang'. En chenro madhi nyime, kata kamano yore mag tudruok mar yudo duol kaka giloso kuno ong'ikni matin. Bed gadiera ni weche manyien mabiro wabedo gi lipot mong'ith kotenore kod mano. Kodhi nyime en ni wan gi sigana ma bende dwani mondo mi winji en ni nasi chamo to kendo jomoko loso kode mwandu mopogore opogore. To bende ng'eyo ni mit ma bende yweyo tielo, wacho ni mat ma ji yweyo tiendgi e dhot kata e ot bende nyalo los kowuok e nas. Sharono ng'awo nolimo jago moro e gwenge mag Kwale mosebedo katimo tijni kendo koro oleronwa mathoth. Jomoko ong'e kaka olemo, jomoko bende ong'e kaka gino ma iloso godo math mopogore opogore e kind mamoko. To bende ing'eyo ni nas bende nyalo ti godo e loso math mag yweyo tielo e dhot kata e ot. E gwenge mag Kwale, warado gi wuod luo mosebedo ka tiyo gi yuk nas e loso math. Kwale kae atimo tich mar loso domat kowuok e Husk West. Mago pot mag nas kosebedo harvested. Koro pot mag Husk West gin pot mag nas gi. Koro wa extract fibers from waste ni to waloso go domat machal kamae. Omondi wacho ni dwaro mar chako loso mat mag yweyo tielo gi yuk nas en kaluwore kod tiegruok mane oyudo mbalariany. Natimo course moro miluongo ni agroforestry and rural development, to kanyo ne nitiere aspect mar waste management. Koro naneno ni kaka Mombasa koni kwa yudo welo moa dala, to matunda magiero chamo koni en mar coconut. To coconut ni ka welo medore, coconut bende mang'eny bedo harvested, to wabedo gi waste bende mang'eny. Koro nang'iyo kaka anyalo kawo waste ni aloke obed gima nyalo miyowa mito ma pile pile. Mar chwalo kit tich motimo, Omondi lero kama osebedo kogole pot nas. Wan pot nas ki wakwanyi puothe mag farmers. Kwale kae sana farmers gintiere gi coconut trees e puothe gi. Koro ka gise harvest, farmers gi wadhi tuo wuoyo kodgi. To ntiere gunde mwamiyogi. Kwa miyogi gunde go to gijaso gunde go. Ka gijaso gunia maduong' mar 90 kgs, wachulo gi siling 100. Koro gigole puothgi to gikelo kae. Koro emose miyowa tich mayot nikech ka ng'ato olwaro nasne, nitiere kaka jok moko kwanyo ga nasgo gi e pot nasgo gidhi tiyogo kaka yien. Koro farmer cha seche mo o harvest nasge ko wasemiye gunia, oketo gi e gunia to kelo nwagi. Koro jok makwanyo gi ka ok yudgi. Ang'eyo ni dibed ni isechako penjori kaka chenro mar chako loso mat mag yweyo tielo gi yuk nas itimo. Omondi leronwa. Wan kose kwany gi mokel gi kae, nitiere kama waketo gi kae, kasto mats gi kokel gi kapok warego gi, waketo gi e pi. Waketo gi e pi nikech mondo waduok buru chien. Keseche mwarego cha ochal ka pong mogo, obedo gi buru. Koro buru cha wakete mondo waket buru gi chien. Kasto kwase keto gi buru gi chien, waketo gi e machine. Nitiere machine ma crush gini. Koro kose crush to wayudo fiber, to wayudo gi kokopit. Kete pi ok wakete for such a long time. Wakete pi mane samatin ne mondo ng'ama rego cha kik buru cha oiny kore, to bende kik kokopit ka gite gidhi giyamo. Wakete mana seche mwarego no, to watiyo gi pipa. Waketo gi e pipa, waling'o gi e pipa to wakete machine to rego chak waling'o moke pipa. Kaso kwa setieko to wapedho gunia to wamoyo gi mana kaka ng'ato nyalo moyo cham e chieng'. Ka gisetuo koka watiyo kodgi e twang'o mats gi. Kaluwore gi dwaro mar rito alwora, Omondi wacho ni duol mochung' ne rito alwora NEMA osebedo ka tiego gi. Nodwaro ni project wani kik obed ni oketho alwora. Koro nwatimo ne NEMA environmental assessment. Koro ntiere kaka jogo nopuonjowa bende mondo seche mwarego kik wahiny jirendewa gi jok modak kodwa machiegni kae. Mana kaka tich moro amora, achiedh nade bende ok nyal koso e kit tijni. Last year higa mokalo ne wantiere ndalo horo. To ndalo horo yudo ni yendwa mag nas gi ok ginyag maber.
koro kuom nyak gi mok gi nyak maber iyudo ni hasgi nwayudo matin. Koro koyudo matin mang'iso ni waloso math matin to bende warich clients matin. Lakini wago Nyasaye erokamano nikech sani koth chwe to yiendwa mar nas ni waneno ka opichni maber. Mang'iso ni ka yuto wayudo maber wadhi yudo waste mang'eny. Tiere ndalo moko ne wantiere gi husk gi to husk gin highly flammable. Koro nikech ka ne pok ochiel to ng'ato nobiro mowang'ogi. Koro nowang'o husk wa mang'eny manoduokowa chien kabisa. Mat mag yo tielo miloso gi pot nas mana kaka nuts mamoko bende biro gi rapim mopogore opogore. Omondi lero pogruok ma mat mag pot nas nitiere godo. Seche ma isetiyo kode ma client ose maybe kikete dukani client osedonjo seche mochwero tiende kae lo dong' e matni. Koro kidwa luoke tiolo mana pi kasto iteng'e piny kamae kasto ichak itiya kode. Kaka sani ndalo koth ni gi chuodho. Koro di ka customer achiel donjo nyaka iywechi. Customer mar ariyo kodonjo nyaka iywechi. Koro matni opunguza wach mar ywecho cha ma bende punguza wach mar tiyo gi pi mang'eny. Koro kikete kata to customer koywe tiende to odi bedo maler, customer bende donjo kamor. Maswa gi gin bei mayot. Kasto kaka matni en 15 by 20 size. Matni wausa siling 1,000. Wausa siling 1,000 nikech fiber wani en fiber mwalosego ni en resistant to rust nikech ong'e environment mar saline mar salty region. Another thing en strong kwa compare gi mar Sisal ma nyalo dumu higni 10 ka ng'ato nyiewe. Kasto bende wakade maber motegno. Kasto bende watimo branding ka wayudo customer to dwaro na brand ne wanyalo timo ne branding e mat. Odiochieng' achiel wanyalo loso mat 2 nikech mat achiel nyalo ka odiochieng' achiel depending on size. Koro sizes gidhi from ntiere 15 by 12, ntiere 24 by 48, ntiere 60 by 24, gin different sizes. Kasto even seche moko bende customer nyalo misi ni en odwaro size makama. Koro mane manyalo miyo watuang'o gini gimoro one day mat, lakini ka gini mathiso thiso to ginyalo tuang'o 2 kata 3. E kinde manitiere lokruok mar kor lwasi, oganda imedo kwa mondo tigi yugi mantiere alwora magi ma inyalo los godo mwandu mondo duok piny lila mar alwora.